Koro nochopo kama ok anyal dhi ma anyiso mama, okay, mama ne dwa ni adhi mbele ni wa travel ga from Siaya to Nairobi ka wadhi e court, cause mama ing'eyo ng'ama miyo gi nyathine muoch ne okaye mane gini otimre. Koro en nodwa ni mondo justice oyud justice ne nyathine. To an anyise ni mama, an adwaro chango mokwongo nikech gini it's already too much trauma. Adwa chango, kase chango eka koro wane ka wanyalo timo ang'ono, luwo wach kesni. Tinde na otur, leke na onge, I have to heal most mondi. And it ok no yot. To ng'acha bende ing'e ni ose deny ni nosechako deny ni en ok nodwa maka. Owacho ni an nadwa negra, an nyathi ma jatin nadwa negra e wach mane. To an akia kata. Nadwa negra ni ang'o madwa negra over. Koro ing'eyo that trauma no, achung' kacha gi ng'acha to an atur, an gi lit. Koro anyiso mama ni mama, weya mondo ahil. Weya mondo ahil. Kase heal, eka bro paro wach case no. So, nakao time mondo I concentrate on my healing.